Tim mar Harambee Stars oikore ma biro rakore kod Madagascar kidieny ma quarter finals 9 mar odhiambo. Kinde ma magi timore piny owacho bao kampen ma ji ojera mag adhula maonge otiko mondo kik chope alap ma Kasarani mondo gibed mabor gi okum mar CAF. Piny owacho oyango medo kuonde neno opira e nyong'ong madongo machopo kwana 13. Kuonde omedo ting'o Babadogo, Ruiru, Dagoretti Camp Toyoyo e gwenge mag Mombasa bende omed kuonde neno adhula Changamwe, Mamangina, Waterfront kod dho wath Masheli. Gweng' ma Homa Bay opira ibiro nene dho wath ma Homa Bay seche ma Kisumu biro bagi roundabout ma Kisumu Boys. Erokamano nyakoromogi kombero kode chakruok nyaka giko e chenro mar ang'icho losa achiel chenro mar imore sa 3 maga mesa makawo weche manyien bedo gi thuolo mar ikonido chiema kawuono jogo manigo tiko kinywa rome pap ma Kasarani mondo mapak Harambee Stars odonje kidieny mar semi-finals ma yien gibiro chopo ka inyalo chopo kuonde mobagi ma ji nene opira ma ok ni Kasarani bende en gi thuolo mar timo mano mondo mi wajiw gi kadh kidieny magichopo odiochieng' ma kiny sa 9 mar odiochieng'. Mano mokelo e giko nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa ne en Belinda Phillips, ubed gi otieno mokwe.